Midhiero mar yudo obok mag lowo kod arita familia kaka janyuol achiel en gino mosethiro thoth mar miere pacho ka. Kuom mano, mon liete kar chung' od bura mar Rarieda kod Bondo koro biro kanyakla e bwo mabul mar Nyogaya Jewels mar kedo ne ratichgi kendo jiwore e yor ohala kod pur. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Steve Biko e gwenge ma Obaga e kar chung' od bura mar Rarieda e kaunti ma Siaya moyworo nyasi makelo kanyakla mon liete mahewo 1,600 e kaunti gi thoro mar wach e jiwo weche mag riwruok e kindgi. Erokamano ahinya Milton, abiro achiel kachiel kowuok e gweng'ni eri ma Obaga mayudore e kar chung' od bura ni eri mar Rarieda, kama odiochieng' ma kawuono grubego eko mag mond liete maromo 29 owuok kendo obiro romo kaendi e skund primary ni eri ma Obaga, ka bende gin mond lietego eko ma owuok kuonde mopogore opogore ka gin kod lek mopogore opogore e grubegi eki, ka moko timo ohala, moko to bende nie pur. Ka bende odiochieng' ma kawuono ni Milton, mine gi eki kata mana wakeini gi eki oriwre kaachiel kod mago eko mawuok e piny kata e kaunti no ero ma Turkana. Kachiel kachiel adhi tudra kodgi mondo mi gipimna to gin midhiero mage magikale kaka mond liete ahinya to e kindeno ero makoro gisepogore kod wuon peregi, to ang'o mamiyo gi mijing'o mar dhi nyime e grube mopogore opogore ma gintie gi eki. Koro mana kachiel achiel an ichak gi nyingi tifulna ni to iwuok e grup mane mar mond liete kaeri, to gin midhiero mage ma ukale, to ang'o mamiyo mijing'o mar dhi nyime e grubego eko. Kaka wan mond ruoth nikech nitiere kaka yuochewa ka chuo osetho to nitie kaka yuochewa ok ohero mond ruodhi, gimayo gigegi, gikawo lopegi to ok gi kata konyo puonjo nyathi mane owegi go bende gionge go, giwacho ni gibiro konyo to ok ginyal. Mano emomiyo ne wariwore mondo mi ng'ato ka ng'ato konyo wadgi kod paro mondo ka wayudo pesa kata e kinde ma wariwore no to wayud kaka wapuonjo nyithindo. Grubni endi wayude health nono, wayude thieth nono, kendo ikelonwa thieth nono ma mond ruoth ithiedho koluwore kod grup kaka wasebedo kwa riwore mwayudo kaka wanyalo konyre koni gi koni, nikech bang' kane chuo osetho jomoko nowe gi tuoche ma kaka ginyalo timo onge. At the same time ineno ka gichandore koni gi koni, ng'ama konyo gi onge ng'ama dwano konyi. Koro kano wayudo ka grubni nyalo konyowa, grubni osekonyowa e yor thieth. Mara ni mond ruodhi duto mane Kenya kata mane Nyanza kata man Bondo gi Siaya, mond ruodhi duto mondo mi omany foundation kata group ma ginyalo donje moluongo nying gi kaka mond liete. Akwayo ja sirikal gisebedo ka mond liete wigi wilgo miluongo ni mond ruodhi, nikech sani ok wayieno luongwa ni mond liete nikech liel ok nyal kendo ng'ato. Wan mond ruoth. To wakwayo sirikal no yie mondo parga mond ruoth, nikech osiko kokonyo ji to mond ruoth to wigi wilgo. To mon gi kale yore matek ma ka ok mana Nyasaye machuor gi magiluongo ni ruothno to ok ginyalo. Tamedo kwayo nyaka mine mapok odonjo e grube mondo girang grube ma ginyalo betie, nikech Nyogaya to sani osewuok dil kod mond ruoth, kendo wayaro bandu ok wabedo within Bondo gi Rarieda kende, nikech wawuok mondo wakonyre wamakre lwetwa kaka mond ruoth, mondo chi ruoth kik nere ka ng'at moro kaka nithirowa chon. Osebed kithirowa ma kata ka ine dala ka chuori otho to kichal kaka dhano. Koro sani warangore nikech mond liete osebedo ka dong' chien. Iyudo kipogo kothe ni kuonde mamoko ipuro negi ka tingni mag kaunti nitie, to wan to wewa chien. Koro gi kanyo wayudo ng'at moyie mako badwa, moyie bedo chuor ruoth, moyie bedo chuor mond ruoth, manyo mako badwa. Gi sani ka urango kanyo unyalo neno ka wan gi tinga mar pi. Kichako rango kanyo inyalo neno ka wan gi tinga mar pur. Manyiso ni koro sani ok wabiro nindo kech. Wabiro puro kendo wabiro yudo nyithindwa ok biro bedo ka dawe dhoudi. Nikech okaw ni mond ruoth gin jogo ma nyithindegi kwecho tiyo ne ji eka mondo giyud kaka ginyalo konyre. Kamano ahinya Milton, mana kaka iwinjo no ero, mano e ywak mar mond liete makoro kawuono chokore e gweng'ni eri ma Obaga e kaunti ni eri ma Siaya. Ka bende romo ma kama eri okelo kanyakla mond liete maromo 1,600. Kwayo margi maduong' en mano mondo mi piny owacho onyal manyo yorego eko mag nyuandogi kendo miyogi kony e kindegi eki ma koro piny owacho dhi nyime gi chenrogo eko mar jiwo ji e bwo empowerment program madhi nyime. Ka ok
kamano pod wamedo goyo tach kaendi Milton, kendo wabiro yudo mago eko matimre achiel kaendi moloyo to malure kod mond liete gi eki. Ka ok kamano kionge penjo taduoke achiel kachiel nyaka e studio.